Piny owacho lando dwaro mare mar mako apil kata bucha yuagra ka otenore kod ng'eto mar doho manomiyo chung chenro mar chulo omenda mag somo kata midendo ni school fees kokalo yor mbui mar e-citizen. Jagoro mongirore migawo mar somo Julius Bitok olero ni kata obedo ni gichiwo luor ne ng'eto mar doho, gie sani gitiyo kanyakla kod apis Attorney General mar kwedo ng'eto no. Isaac Okech ni kod ler mathoth. Ndala riyo kende bang' ka doho mamalo ne ochungo chenro mar chulo omenda mag somo kokalo mbui mar e-citizen. Migawo mar somo koro yango ni gidhi chwalo ng'ur ewi ng'eto makamano. Jagoro ma ongirore migawo mar somo Julius Bitok owacho ni gidhi chwalo ng'eto makamano ka okale apis Attorney General. We are going to appeal the decision because e-citizen is a platform that is very transparent. Bitok owacho ni chiko jonyuol mondo chudi ka okale mbui mar e-citizen en gino mane geto rito jonyuol mabor kod jotend sikunde ma samoro ng'ado omenda mathoth kuomgi ka bende chenro no nen mar neno ni chudo timie lela. Kane wuoye sikul Manjenga, Bitok omedo ni chenro makamano nen mar geng'o mibadhi mabor kod jotend sikunde ma ok jo adieri kendo ma ok omiyo luor chike mag Sirkal. This directive was not meant to antagonize or delay or inconvenience anybody. It was meant to ensure that everybody can see how the money can go. And for schools, if you paid with e-citizen, the money goes back to the school. Tich ariyo, doho ne oyango ni chik mane piny owacho golo mondo chudo mag school fees otim kokalo mbui no ni ataro mar chik. E ng'eto mare, doho ne olero ni ne onge ler ka otenore kod jal machoko omenda go, kama ikanogie kod ler ka otenore kod chenro no. Bende, penjo ne wuok ka otenore kod weg mbui no mar e-citizen kod kit tayo omenda mag oganda e lela. Isaac Okech, Ramogi TV.